okinyi makawuono. Achaka negi jaocho ni pakori Austine Ogola. Austine Ogola iwacho ni jaocho to bende in japuonjre kopogre gi mano bende in gi nondi mopogore. Austine ni tonga nikech ng'ato dwaro ng'eyi. Dibed ni Austine ni nokadho achiedh nade moko koso pon mari nobedo nade? Erokamano achiedh nade kata midhiero ma samoro ng'ato kalie ko odongo to pogore kuom ng'ato ka ng'ato. Koro an owuon samoro historia nyalo bedo mabor kabisa but wanyalo ng'iye tok timo penj mar klas 12 nyaka kal mbalariany kae. Mano bende nyalo mana pod kelo jipo kod puonje nikech ikele sama ber kabisa sani wan gi jogo manyocho timo penj mar klas 12 ma samoro gombo dhi e campus. Koro anto kana timo penj 2018 koro 2018 atimo penj kanyo to nang'eya from kata kana dhi school nya gimoro to onge dala. Dhano geno gani samoro ka ng'ato nigi janyuolne mama gi baba to koro mano ng'ama winjo maber mok chop kata ir ng'ato ni konya nikech you have all the parents but oken ga kamano. Katieko penj na adhi e primary mara somo manasome ni chulo siling 2,500 making'iye kuom odiochienge siling 83 mane mana tiyo. Koro ng'ini nago kwano ni mae manyalo kuno to abiro donjo godo mbalariany. Mana kiyango makare mar mon minyakwara mgajwa ng'ie nikech koro wachake gi tok class 12 kitieko form 4. Koro tok class 12 ka koro omenda mana kaka wang'eyo wacho ni chane be nitiere kaka kidhi mbele kata mne mbalariany nyalo bedo matek. Koro nichako tiyo tije magi ni wuona mano mar yudo yuto mari mar chulo fee. Kamano nikech oyudo ka asewuoyo kod fadhi nen beda nene to fadhi bende osebedo maduong' to responsibility bende ng'eny nikech ok an kenda mana dwaro. Koro ng'iyo mondo mi jok ma chieni ni space samoro ng'ato ni high school ng'ato bende ni class 8 ok du skul modake ni dhigo skul do mana diere to kata mi uso na maonge. Koro wacho ni adhi awuo kod head teacher mantiere skul ni machiegni gi dala. Adhi awuoyo kode mano koro higa mar 2019 dwe mar achiel senge kabisa tarik 17 kanyo bang' jumbe 2 ka ji oseyepo. Koro awuoyo kode to kaneno kaka nichulo wakacha taneno ni pesa no ok dhi konya nikech kata ka high school an owuon pok ing'iewo kata gige ni owuon mag lewni gi nigi iwinjo nikech you are responsible for yourself. Ikawo tingre ni owuon mondo joka bende oyud nafas iwinjo kanyo. Koro awuoyo gi fadhi takone baba arta neno ka dala kaka rito to gimoro kata biro kuno pesa emergency dich gi nyalo wuok onge pesa ni ok nyal roma akwaye thuolo mondo mi abi boma wang' taya ka. Koro noyudo ka osiepa moro ma jiranda iluonge ni Amos Onyango ne wawuoyo kode simu makone bwana manyna tich moro atiye skul kae akonyo godo joge waga nikech nyithindwa bende somo kanyo. Mana siling 2,500 mimiye dwe ka dwe. Manyna tich moro Nairobi kanyo abiago kata kichula siling 250. Koro an ng'ine pok abiro boma koni bende kata mana bombe madongo gi ne poka alimo. Koro en bende ne en ng'at ma committed otemo matek to kuna ni ojaluonga no wadgi afi. Wadgi afi ayudo kamoro ka but nasewuoyo kode madam moro nitiere kae ma jarabuon odwa chako hotel. Koro in bia ni tijno ing'eyo. Koro ka wuok dala mondo mi ang'ad story machuok no ka wuok dala nabiro chielo rech. Nabiro konyo madam no tiyo hotel. Mane man Ogola. Maka adonjo saa 9. Karomo saa 12 okinyi to tera kanyo direct. Mige kata ni deni ndo kanye. Nadonje ode. Nen wuoyi matin embe kuka no biro Nairobi ka obiro manyo jwa kali. In fact embe no tiyo ne mana ng'ato tije mag jwa kali. Koro no yie mondo mi o receiver. Ka donjo kanyo ta tiyo ne madhe ni to an ng'ini ngima na duto an pok na tedo kata mana rech no. Tedo gini ni pok na tedo. Koro apenjora ne to rech mosetedi tasechamo. Gik mitedego ka bang'e. Koro amba da timna ka mondo mi amak tijni bed mara.
nachielora makata na para ni ama be an adier.